Murang'a County. Oganda manoyudo hinyruok achiel koda joma nowito joheragi e muoch miruti kata monjore ma higa 1998 obago lamo mar 10 e boma ma Nairobi. Oganda go chokore kama ne monjno timore higni 25 mokalo masani dendo ni Memorial Park ka giywago chudo magiserito kuom higni 25 duto te. Mai lipot manoikno kod Brenda Rawer. Oseromo higni 25 nyaka ne miruti muoch e boma ma Nairobi kendo weyo oganda mathoth kowito ngimagi ka jomoko to noyudo hinyruok. Odiochieng' ma kawuono kamiti mar Senate kod oganda ochokore mar twak kod kuyo kod joma nowito joheragi. It is now 25 years since we prayed to the American embassy to compensate us because we have suffered a lot. Have mercy and justice. Kadwaro margi maduong' en ni sirkal ma pachoka oriwre gi riwruoge mamoko mondo omi ochwal wach mar kaka ginyalo yudo chudo. Mae biro konyogi e yore mag thieth kaachiel kod yore mag somo ne nyithindgi makoro osebedo nyithi kiye. I want to believe Kenya government can also take part of responsibility in providing solutions in areas where they can take personal intervention. Jotelo mano chope nyasino okwayo piny Amerika mondo kik jwang jo Kenya mane ohinyore kendo mane owito ngimagi e monjno. Al-Qaeda was not fighting Kenya. Al-Qaeda was fighting Americans, and that is why Kenya suffered. And so Americans should just come out and be that, those good people. It is a matter of goodwill, and American government documented all the cases from beginning. I am sure there are not going to be fraudulent claimers. Kaluwore kod kit hinyruok mopogore mane ji oyudo e monjno, riwruoge mopogore koro dhi nyime kod konyo jogo e manyo ngima makare kokalo thieth kod tayo ngimagi ma onge midekre mathoth. We are here to come together, just like the previous speakers have said, so that we can stand in solidarity and give hope and give our senators all the blessings as they go to meet with their American counterparts. I must pray for my government to grow and to eventually get it right. So I'm here today to say, please, be patient. Be patient with us just a bit more. Pray for our people to grow and mature. America is not the shining. Monjno osekelo midhiero ne oganda mathoth kakata nyithindo mane pok onyuol winjo pek mane monj okelo. May they compensate us to ease our life more better and for the generations that will come through us. My names are... A group of many orphans who are not able to come here. Some of them are even sick. We have brothers and sisters who got terminal illnesses. They have diabetes, they have cancer. And we have been left as orphans to take care of them. Joma notony e monjno bende thothgi temo gero ngimagi kaluwore kod tuoche mamoko ma bende omakogi. Na develop diabetes and gina problem be. Itainjore nyaka amuony pain kila karibu kila pile. Koka muonyo to kanin wachre. Gwedha na yudo teko kendo matin through lamo, through weche mek jo Nyasaye, especially Bishop Margaret Wanjiro. Bo miya help bende mar miya jok modak koda nwach corona dak kenda to nan partially blind by that time. Bang'e to Nyasaye no miya sight. Kata dwe mar 4 higane nyoche ko yang'wanga ma left kokoni kora chwich. Pod en sigana kod kwayo ma jo Kenya manokali monj mar njore mar bomb blast pod ywago chudo margi ko kuom piny Amerika kagi wacho ni noko winjo ochop higni mochwalore masani kageno margi en ni piny owacho didhiro mondo chudo go ochupnegi mapiyo kaka dwarore. E wach monj machielo en ni miyo moro ma hike